wach kanyo no. Gik mane otimore mok beyo ne waneno kantiere fujo to kod dhao mane timore. Mane waneno ka IEBC owuok mowacho e yo maratiro ni ok gidwar gigi. Ma ng'ata modhi mbele gi fujo wabro kiri oko. Mane gigoyo gi kata faini. Mane kaka sheria dwaro. Ni otim kamano. Ma ng'ata moloyo josiasa machung' ka timo campaign e yo moro mafujo nitie to kelo dhao to waneno kini kobe dhano poteza maisha gi. Magi gik ma sheria ok dwa e uchaguzi. To mae gima dwarore ni IEBC otim chung' ratiro. O kata ni ugogi faini. Ne dwarore ni IEBC ng'iyo ni to ng'ama nigi makosa en ng'a. To ka in gi makosa ok en mana faini wakiri oko mondo mi obed lesson ne jomoko mabiro mondo kik wabed gi gimiluongo ni impunity e siasa wa ma dhano timatima gimoro kong'iyo ni onge gima botimore onge gima botimore gitimo gi wang' matek. Koro ka nwang'iyo gigi te nwaneno ni fujo nobetie to fujo kano betie pod ne jopiny ne nigi nafas magigoyo ombulu. Mane gima nwang'iyo. Kwa hivyo bedo ni samoro fujo nyalo bedo fujo nyabedo but gikone to nafas ne nitie ma ji ogo kura. Pod nitiere nafas ma jopiny nyalo goyo godo kura. Mane ma important. Magi wach. Mane gima important nwa. Ni fujo ni en fujo motimore yo moro momiyo jopiny ok obedo gi nafas. Yani ne omagi hakiki. Mane gimwang'iyo koro watimo balancing. Nitie ng'ama no openjo moro kama adware frame.